Ramogi edwaro mar yango ne jopuonjre mosebedo kayudo tiegruok mag tije lwedo e kuonde tiegruok mopogore opogore nitiere kod tiegruok moromo. Okang' ma ikogi ne tije mag chiri ma pacho ka kod pinje maoko piny owacho omedo kinde mag tiegruok mag jopuonjre kapok osidhgi kendo kowuok dweche 3 nyaka dweche 6. Koloso e kinde ma oyawo kar tiegruok mag jiwo tije lwedo e kaunti ma Nyeri, jagoro maduong' ma ochung'ne tiegruok mag tije lwedo Esther Muria Ramogi owacho ni okang' ma kamano en mar choro thuolo mar chiwo somo ne jopuonjre kendo ma dhi chiwo negi tiegruok moromo ka dwaro chutho to en maneno ni giyudo chia mar bedo kod nyalo e timo tije mopogore opogore. That we were training level 3 or module 1 may not be absolutely requisite for us to pronounce that we have properly skilled a young person to be out there in the industry. That will ensure that our young people are not only easily getting employment out there, but they can also be able to start their own enterprises and even be able to